Nyakora mugejong dakika ina par kod ang'wen tok sa ang'wen mar okinyi machiegni network mar wecheno mar mbako romo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora mugejong wadwa twak kotudore kod tudruok obila kod jopiny. Tudruok obila kod jopiny owinjo bed e yo machalo nade. Chieng' tich adek mano juma mokalo e kinde ng'anyo mar rawere kata ng'anyo mane opanga mar paro jogo mano wito ngimagi e lwet obila higa mokalo. Ne waneno ka nitiere tesende mag obila mopogore opogore mane otiae mach mowanga. Kopogore kod mano bende ne waneno mano jo mapogore opogore kata ji maderoma 19 ma bende nochiel kod magina mowito ngimagi. En ang'o mamiyo jopiny bedo kod ichwang' machop nyaka okang' makoro gitia mach e tesende mag obila. Kang'isi mana moko kuom tesende mag obila manotiae mach oting'o kanyo Dagoreti, Police Station Juja, Villa Post Molo, Rongai, Matu, Maimayu kachiel kod Ol Kalau Police Station mage moko kuom tesende mag obila mane otiae mach. Kata kamano tudruok e kind obila kod jopiny owinjo bed mane mar mondo mi obila ochiw arita ne jopiny to jopiny bende ka oneno obila to kik ringi ni giluoro obila. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod audio gada jakedo ne ratiro mar oganda kendo en chairman mano mar Kisumu City Residents Voice. Otudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Yaure audio gada ichiew nade ka intiere county ma Kisumu okinyi makawuono. Jo iso yaura ahinya kachiel gi jowinjowa amoso duto kamoro amora ma untie kendo ageno ni wabiro bedo gi twak e wi wach machalo mwadwa wuoyene. Machiegni nye twak okinyi makawuono audio gada mana keseno Nyakora Mugejong mane wendo mantiere godo in bende kamora mora ma intiere tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 33000 Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui marwa mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kocha kutwak marwa yanga audio gada in kaka jakedo ne ratiro mar oganda kendi tudori kodwa ka intiere county ma Kisumu ka bende in jakoma mano mar duonda jodak e county ma Kisumu. Nyaka sani wanyalo wacho ni piny Kenya gi sani tudruok e kind obila kod jopiny ni kama chalo nade gi sani. Audi. Joyce, kind jopiny gobila tudruok mare wasebedo gi historia malach ahinya to moloyo e area wa makoni ma Nyanza koni. Wanyalo mna wacho ni chakre igni 1990s kocha nyaka sama nyo wuon tien nyaka sani tudruok mar jopiny gobila ok osebedo makare ahinya. To kata Nyanza kende kata Kenya mangima momiyo kane wachiko kama ne wadhi lose katiba manyien to ne wakelo police reforms ma task force mane otelie gi Krigla no bet mo manyo ang'o maditim midhiero mane kind japiny gobila, chandruok mage mobila nigo, chandruok mage ma japiny nigo maketho tudruok gi. Krigla no chiwo task force mare no chiwo 5-pillar report. Report Krigla pillar number 1 maduong' ahinya mane Krigla oyudo ni mano recommend mokwongo ne en ni nyaka wa change culture and attitude mar japiny to kendo mar police. Culture and attitude kanyo pod wakwame pok odhi maber ahinya. Pod attitude mar police against jopiny to moloyo areas ma police profile nitie gwenge moko e thuru e Kenya ka ma police osebedo ka profile. Gweng machalo Nyanza osebedo profile kuom higni mang'eny ahinya. Krigla ne neno ni wa los gima nyalo miyo japiny gi police obed gi winjruok. E Krigla report ka nomiyo wal change the nying mar police force
ne en police force more duo ge police service koro wabedo gi national police service kar mondo wabedo gi national police ma wakelo gimiluongo ni National Police Service Act 2011 ma act no nitie tiyo nyaka sani. Kirango act mar National Police Service 2011 ne nitie sections mang'eny ahinya mane miyo japiny bedo gi geno ni police onego bed gi attitude kata culture machal nade. Section 24 mar National Police Service Act wacho ni tij obila mokwongo and bang' ka waseyudo wasekelo reforms mag police any provision of assistance to the general public konyo japiny mane tij obila namba achiel neno gima waluongo ni National Police Service Act ma police tiyogo. Mar ariyo en to keep law and order. Mar adek en detection and prevention of crime. Ging'eny gidhi kamano nyaka 11 but adek madongo go doher wacho ni japiny ni mago en gin adek kuom tije 11 monego obila tim. Mano ne wayudo ma reform nokelo. E same reform no kelo section 41 ma the National Police Service Act ma pod awuoyeno mokelo gimiluongo ni County Policing Authority. Kisomo the National Police Service Act as amended in 2016 nitie gima waluongo ni County Policing Authority ma governor ema bedo jakome kata onyalo appoint one of his ministers bedie. Kanyo oting'o polise adek madongo e county ka county, oting'o county commander, oting'o CID director, DCI ma county, oting'o county intelligence officer adek go, mano inspector general ma police ema appoint. Kae to DC county commissioners bedo achiel kum members mag that committee. To kang'adi matin mana audio gadi seleronwa kang'adi mana matin audio gadi seleronwa yo makare kaka ne otem ket mano lokruoge mopogore opogore e sekta mar obila mano kotudore kod Kriegler report mano mar higa mar 2011 nyaka sani gigo menosekete tim e yo makare kalure kod weche mopogore opogore mosebedo kwaneno katimore pacho kae nikech nyaka sani yande waneno ka jopinya o wang'o kata tia mach e tesende mag obila mopogore opogore nyalo miyo ni japiny nitiere kod ichwang' mane mamiyo otia mach e tesende mag obila to mana kaka iwacho kanyo ni obila winjo bed ni konyo jopiny winjo bed ni gi keep law and order matinde ni gineno ni arito bedo makare kaachiel kod ng'weyo ka nitiere gimarach manyalo timore mondo gine kaka ginyalo geng'o. Bende gino osenyiso picha mane e kin tudruok mar obila kod jopiny? Audi. Osenyiso picha marach moloyo nekech kata kiweyo National Police Service Act no kibire katiba nitie chapter 4 mar Bills of Rights maratich oganda kaachiel gi ratich ng'ata modak e Kenya ka niek ratiro mar bedo mangima, ratiro mar mondo miri to kwe gi ratiro go te. Kanyo waneno gimotimore ni te to wawacho ni pok wago kang. In fact wadok chien kech waneno police force to waneno bende pi jopiny ma pok obedo gi trust kuom obila to obila be pok obedo gi trust kuom japiny matiende ni kind obila gi japiny pod nitie gap maduong' ahinya kendo wasega nene kaka wan jogo makedo na ratiro mar oganda
wasebet kwa sponsor kata gik machalo mipiche, you are told tag of war gi ikindo obila gi japiny to molo jopiny matindo, to kata kwa timo gamago ne watemo timo mondo wa bridge the gap. To kidhi go mpira Kenyatta Sports Ground kaje to timo obila ne kocha, to tim japiny ni kae, to jopiny ok dwa obila lu. Mago gin achiel kuom gik ma pod wakwame. Tang'o momiyo wakwame, ang'o momiyo ma pod wakwame? Mane penjo maduong' ahinya. Yes, ang'o momiyo pod wakwame Audi? Ang'o momiyo pod wakwamo ni pok winjruok makamano? En penjo ma imbe ndi onge duoko. Yes. Ing'eni Joyce, kirango jopiny ni miwache sectors moko, wakaw transport kaka example. Ibiro yudo nitie kama traffic officers gi japiny winjire maber ahinya. Kar mia ni. Iyudo ka en igole, en pok okelo ywaruok. Japiny oyie, polis boyie kawe. Koro ji dhi smooth, ma en to kata taro mar chik. To kiduogo areas mamoko, machalo kaka ng'anyo, wawachi ni japiny dhi e ng'anyo, nekech gibiro dhi, kech katiba pok oloki unless we amend Article 37 Mother Constitution. Tij obila e ng'anyo no. Katiba Article 37 wache maler, usega wache mok wado tiende nuoye. Ni japiny nigi ratiro mar timo man, kata jakom Raila Odinga nyonuoye kata nyaka nyoro ok adwa nuoye. But kibire Public Order Act Section 5, ma kama koro police nie gi direct ratich police under Public Order Act, mangiso ni kidwa ng'anyo tindiko application ne area commander ma police area, OCS area mar police station. Ng'at itero barupi no nyaka ng'is kam tarik midwa ng'anye, nderni midwa wuothe king'anyo, seche midwa ng'anye. Ang'o momiyo ma nyaka tim? Ma nyaka tim mondo police orit joma ng'anyo, to kendo orit area ma ng'anyo ma ok nyany ok dhi betie. To bende mano timre kamano? Ok timre. Mago e kuonde manyaw pod wayude mathoth ahinya e kind japiny gobila. To ang'o momiyo mano pod ok timre e piny Kenya kae makare Audi? Ang'o momiyo pok waneno ka mano timore makare? Joyce, abire mano. Tadwa na wachi ni the same reforms. Nikech kwa uwe reforms, Joyce, okonego bed ni wan kama wantieni. Kata okonego bed ni wadok chien. National Police Service Act Section 96 no create gimiluongo ni community policing. Community policing ni Section 96 ma the National Police Service Act. Teach community policing, ngata mani community policing mawinja gintie ntie joma ng'eny chieng' omwagre ne kanyo, joma ng'eny nitie. Teach gine and to promote relationship and coordination between japiny gi police. Ondik maler ahinya, mane teach community policing. Pod wakwama, mago nitie to pod wakwama. Koro migepe makedo ne ratich oganda, machalo National Cohesion and Integration, machalo National Commission, Kenya National Commission of Human Rights, githoth gi mamoko, machalo IPOA, ma bende nigi mandate mang'eny ahinya, to gitemo miyo jo Kenya duoko ma piny ahinya. IPOA jo Kenya report ma Kenya ma IPOA miyo joduoko ma jo Kenya nyalo bedo satisfied ni IPOA timo maber. Kikawe atamalo 10
tibiro yudo ka en below average IPOA ingik ma IPOA setimo mo investigate ma japiny kelo report ma japiny tin kabisa mago gin nyawo ma pod nitiere kuondego. Parliament ma marwa ma bende nigi oversight ni role pok otimo makare ahinya, nikech I expect ni by the jumani kata by kiny kata by sani onego bed ni Parliament osesamon CS Murkomen kuom order ma nyo ogolo e tok chik. Murkomen order ma nyo Murkomen ogolo ni police, Murkomen onego bed ni sani Parliament oseluonge mondo wachi nang'o momiyo ogolo order kamano. Nikech section 49 of the National Police Service Act, section 49 of the National Police Service Act wacho ni any police officer who shall obey an illegal order shall be personally liable for a criminal offense. Ni police mora mora mano ti gi order mani tok marataro mar chik kata tok chik, en obed no timo makosa kendo en tere court kendo no charge en owuon kaka ofisa ma police. Adwa ni wakaw yo wawinjore yo makare kata kamano ng'isa ni wakaw yo madundo gi sani kaluore ni nyaka sani weche to pod nitiere mathoth modwa twak kata bedo ni wantiere kod dakika matin kendo kinyi makawuono audi to bende nyalo bedo ni kinde mathoth kwaneno kata ka jopiny odhi ng'anyo kacha iwache yo makare ni winjo bed ni police chiwo arita ne jogo mang'anyo kachiel kod jogo ma ok ng'anyo, winjo bed ni chiwo ne gi arita yo makare. Kata kamano kwasebedo kwaneno kamano timore, japiny nitiere kod ting' mane mar neno ni obila bendo chiwo ne arita makare, nikech ineno ka obila moko wacho ga ni ne gichako bayo tia gas kalore ni jopiny emano bagi gi kidi. Okinyi makawuono mane en jaloso e lo obila mano Charles Owino ne nitiere station marwa mano mar Citizen, owacho ni Boniface Kariuki nochiel kod magina kalore ni noyanyo obila. Ang'o matimore? Ere kaka weche makamago inyalo tieki mar mondo mi rakruok makoni kod kocha ni mara japinye mobayo police gi kidi, police obayo tia gas, ni japinyo yanyo police ochiele gi magina. Weche makamago nyalo rumo nade? Adwa ni mak parono gi kanyo wakaw yoyo madundo mondi nyakwara Mugi Ajwang' yena mar mondo mi wakaw yoyo madundo kwaduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Niti ngeni kawana na romo girajiv, niti ingeni ne wan manako dendara. En noriembo gari, ingeni en mokela kae niti. Rajiv mare
mokela kae. Machiegni kendo nyakwara muge Joan kendo ero kama na inya kumedo kete Ramogi TV atwak marwe chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono atwak kod Daudi Ogada jakendo ne ratiro mar oganda utudore kod achiel kachiel ka intere studio marwa e county ma Kisumu. Ote magi bena neno abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak kato bedo ni wantiere kod thuolo matin kende twachope giko mar twak mar okinyi makawuono. Mana penjo ma penji Daudi Ogada kapok wadhi e yweyo matin japenya to nitiere kod japinto winjo be ni timango nikech ka wang'iyo seyo nikech wacho ni seyo gwang iseyo gweno bende kalure ni obila moko bende wacho ga ni kaluore kod kaka jopinya ema kuongo ga kata kinde ng'anyo moko inno ka jopinya ma dhiete sende mag obila to gine magi kuongo kwinyo obila koro chuno mar mondo mi obila bende kiana wach kod dongere no retaliate japinto winjo be ni timango mar mondo mi obila utim tije yo makare mar chiwo arita ne jo Kenya duto. Audi En adier ni security is a shared responsibility. En ting ma japiny to en ting mar obila to gi migepe mamoko mantiere mano en adier ni en shared responsibility. Waduto wan gi ting e weche mag arita kwe. Wach Charles Owino mar ni rawera mane jaus mask no yanyo polis. Owino ngi maber ni ayany maloyo ayany ng'enyne obedo kata kiyanyo ng'ato social media kata ng'enyne ok obed criminal offense and onge kama onyalo warrant nonyalo ni en ketho chik manyalo kelo tho kata hinyruok kata tiye gi bunde kata tiye gi ludh jembe nikech yanyo Owino kata yanyo Audi kata yanyo Joyce. Aparo ni kanyo to Owino owacho wach monego wachi nikech Owino Charles mosebedo spokesman ma polis kuom ndalo mang'eny ahinya kendo satiyo kendo en gi experience mang'eny mag obila ong'e maber ni constitution marwa mar Kenya, the constitution 2010 ongiso maler maka na wacho subordinate laws moko ma wuoye kia public order act kia national police maka subordinate laws but constitution maduong' marwa constitution Owino ng'e maber ni o protect life. Article 26 of the constitution protect life, article 238, article 239, article 244 the object of national police service is very clear. Demand accountability. Article 244 demand accountability ma police. Article 239 E. Article 239(5) wacho niya the powers magna police service is subordinate to the police, is subordinate to civilian. Mangiso ni teko mar police ni piny mar teko mar rahia. And therefore, rahia nyalo tiyo gi teko magin go mang'eny no e article 1 mamano ing'e maler, joma winjo ng'e maler, mar sovereign power belong to the people of Kenya. And okawachi to protect jogo ma ka dhi ng'anyo to penetrate kendo dhi tok chike ma ng'anyo luwo wacho. En adier ni thurwa ka kata Kisumu ka ndalo ma ji osetime demonstration mang'eny, polise osebet ka nego ji, polise osebedo ka go ji lisasi, but jopiny bende mamoko bende osega chokre ka ketho gi mwandu ji kuonde mopogore opogore. Mano gima culture mwasebedo go e Kenya ka. Mae gik ma watemo ng'iyo ni to waduto de wa protect ng'anyo, ratiro mar ng'anyo ni yo mane mondo mi joma undu madonje machalo manyoro mabenyo odonje oketho mwandu mabenyo polisi owene gi kethi nikech mwandu kanyo oketh seche mang'eny ahinya
to police oweya police obiro gengo mna kuonde manyojo man ng'anyo manyo timo mang'anyo gi kwegi gidhiye. So magi gin kuonde ma wamoke gi weche machalo mag chikegi. Japiny nigi ting' neno ni gi cooperate go obila, to japiny luoro obila nikech kimiyo obila information kata king'iyo kaka obila mako jogo man gi makosa matindo gi, to weyo makosa jogo matimo makosa madongo, miyo kind obila gi japiny pod ok bed gi trust e yo makare. Nikech nyaka sani wacho ni obila owinjo bedo osiepi kaluwore ni owinjo bed ni ka intiere kod shida moro amora to in thuolo mano mar dhi e tesend obila kacha tichiwo report ma ionge kod luoro moro amora. Kata kamano bende nitiere kaluwore kod chike mano seket piny mar neno ni police bende gintiere lokruok mopogore opogore mane oketnegi. Bende nitiere kaka inyalo los osiepa e kind jopiny kod obila kama osechopo e piny Kenya ka, nikech adiera wantiere kama rach ka wang'iyo gigo mane jatend migawo mochung' ne wechego mag arita bende wacho kaluwore kod gwandruok mosebedo ka neno maduong' ahinya e kind jopiny kod obila. Bende nitiere kaka inyalo bed piny makoro jopiny kod obila obedane kod winjruok mar mondo mi ng'ato konendo obila to kik one ni mano wasigu mare, oringa kar mondo mi seche moko en gi shida to dhi kacha mar mondo mi obila okonye. Audi otek kabisa Joyce. Gimomiyo otek kabisa, rowere gi osebedo mathoth ahinya. Wan gi rowere mwaluongo ni organized groups, to wan gi rowere mwaluongo ni non-organized. Rowere ma ok organized gi ok deal kodgi bedo matek ahinya nikech gin ka giwuok oko to gilawo mana moko mach ndara, gilawo mana kawo simbe ma ji nigo, gilawo mana ng'o, to gisebedo mang'eny kendo gin e bases mopogore opogore e Kenya mangima, ok wawach ni Tudruok ka kende. Koro jowa machalo jotelo ma bende koro dwaro seche moko mondo mi joma tindo gi o support gi, gin gi ting' mar neno ni joma tindo gi obedo engaged mondo mi weche maundu ma waneno saka sa ok onego bedi. Ok oyot ahinya nikech police gi japiny gi leaders samoro gi kanisni gi jogo duto coordination onge maber. King'rango Kisumu ka mwantiere ni Kisam, namba mar yudhe osedhi malo mohingo control, police ok nyal control. Mano en adier makende ma ng'ato damre. To kore kwariyo higa mar rach, higa mar 2026 kwachiko 2027, ka ok wachako go mbaka kaka dwa go mbaka, kaka dwa bed gi rowere gi sani, joma tindo, the young people, ka ok wanyal chako go mbaka kaka joma tindo wanyalo bedegi, to onge ng'ama safe. And adwa nanuo mano, onge ng'ama safe, onge mwandu ng'ama safe. Ne jowa makoni Nyanza mangima nyo wabedo gi kwe makende. To kwe no ng'ama timo conflict management wacho ni the absence of war does not mean there is peace. Ni onge mar lweny ok ng'is ni kwe nitie. So nitie kama wanie matek ahinya, to nyaka wachak go mbaka ni sane. Governors wa, MPs wa, senators wa, county assembly members wa, jokanisa, police, mondo wang'i ni dwa dhi wachiko kanye. Mondo mi katiba, lek mar katiba marwa ma Kenya, manie bills of right,
a Bills of Right kamuting Article 34 Mara teach media kamuting Article 35 Mar access to information Mar japiny yudo information magi duto nyaka wangi ni wagoye mbaka mondo Kenya odhi kama ni Krigla dware. Krigla no recommend culture and attitude as pillar one. Krigla no nyewacho welfare mar police, welfare mutingo musach police, number mar police, ute mag police. Ma is going on. Man to the nyime waneno ka police, to gi search police. Gigite no bedo captured te welfare mar police. Musara, namba giman piny, ute magidakie gi mamoko. Then waki bendo chakubiro ge another report. Justice Maraga bonyo chakotimie chien kai manyoti mebende mana mar police reforms gi. Reforms gi ni kanye. Ango mamuono reform ma Justice Krigla ningen kanyo hinga manengo, mar waki ohinga manengo, mar Maraga ni ohinga manengo. Mama poko bedo implemented, gigite bedo captured kaja. So implementation is the disease. Implementation is the disease. Accountability is the disease. My tuo implementation kaka iketo gik moko kata chike wa itim ene tuo matuo jo Kenya, otuo jo tend Kenya, otuo migepe wa marito ratij jo Kenya, otuo wate kaka jo Kenya. Adwa nasoma nemo kukum ote manya kwa ramuge juang chwalonwa achiel kachiel okinyi makauno Lewis woda wasiboda ngisa kae ni obila onego bed ni chiwo arita kwe ne jopenya ongisa kae ni an speech mar Murkomencha ne ok omora kata matina vin bende wacho ni obila sani en mana kaka paka na panya okidua duoko obila akiani watim nango Jayalo Felix bede ngisa ka no nweyo makare Polycarp would siaya ngisa ka ni I can trust a Kenya police but I can trust a Kenya police but he can't trust me, so I have to get more security to myself but not from the police. Kabende Elizabeth Ben ngisa ka no bila onego ochiwarita makare ne jopenya Samagi tamo jopiny eratechgi to kelo tulo. Jackson Mbuya bende ngisa ga ni Joyce kind jopiny kod obila jogi winjruok margi osekethre nikech an bedo osiepo bila okanyala. Mokwongo obila sani nigi shida mar paro kata ka dhi kadhra kode ndara chunya parore. Kasto bila oseketo mibadhi mbele. Sani nitiere tesendo bila moro Kisumu ka maomiyo winjruok ok bibedo mayoma. Mago mana moko kuom ote manyakwara munga John chwalonwa okinyi makawuono. Ochwalna gi achiel kachiel kotudore kod twak marwa mawadhi godo mbele okinyi makawuono. Ero jopiny moko sewacho ni gin ok ginyala keto geno margi kuom obila. Mano dong nyalo kelo rochruok mar arita e pacho kae, kose nyalo kelo medruok mag timbe njore pacho kae, audio gada, kose nyalo bede yo machalo nade. Ka japiny koro ng'ama winjo be ni chiwo ne arita oonge geno moro amora kuome. Haya, wantiere. Inyalo dhi mbele. Police nyaka tinga mar rit jopiny nekech provisions mag articles moka dwa nuoyogo miyogi teko e constitution awacho gi maler ahinya. Kibire National Police Service Act awacho maler ahinya. Kibire Public Order Act awacho maler ahinya. Kibire gima waluongo ni Police Standing Order, very clear about tich monego police rito japiny. Kibiye gimiluongo ni CPC, Criminal Procedure Code, olero maler offenses ma recognized by law. Makosa ma japiny kotimo to law recognized. Nitie seche moko ma japiny ma police mako jopiny offenses ma are not recognized in law. Gimako japiny gi makosa ma Criminal Procedure Code ok recognized. Mago gik makelo dhano ok bed gi adier gi jopiny.
moloyo to kata kagin offenses mobedo recognized mar laws, nitie offenses mwaluongo ni minor offenses, nitie makosa moko matindo tindo iluongo ni petty offenses. Iyudo ka police concentrate kendo imako japiny gi petty offenses gi to en pesa mae manyayo mae makelo kind japiny gi police ok bed maber ahinya. En adier makende an adhi e police station ma Tudruok ka chiegni pile, ang'eyo ni nitie petty offenders mang'eny mimakamaka te en 2,000-5,000. Koro jopindogi bedo gi mirima mang'eny ahinya, omiyo nyaka waduoga police accountability. Gimiluongo National Police Manual wache section 5 integrity mar police manual. Gimiluongo ni police manual no wache section 10 tamo police a corruption and taking bribe. National Police Manual section 10 wacho ni corruption and taking bribe. National Police Manual odagi and awache kendo joma some onego some. To police timo mano di chingu tieno kata samo wuoyo ne gitimo mano. Magi gin gik ma nyaka bed implemented mondo mi wane ni corruption and accountability within the police oriere to wabiro mana bedo gi police service makonyo japiny. Wadong gi thuolo mar dakika 5 kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi asom ote machielo kae, mano mar obila Shemotho. Ng'isa kae ni greetings Joyce, aluwo twak kendo amor. Adieri en ni tudruok makare pok obedo e kind obila kod japiny. The public does not acknowledge the presence of the police. Joyce, ng'isa kae ni Joyce, piny ok nyal dongore ka onge kwe, to kwe bende ok nyal bedo ka jopiny ok okete. Odhi mbele kowacho kae ni we need to form a community policing task force. Wabed kod community policing officers in every sub county. Omedo kowacho ni nyaka wapuonj jopiny ber tiyo machiegni gi police. Secondly, nyaka japiny ng'e importance of sharing information and intelligence with the police. Bende odhi mbele kowacho kae ni obila onego omi off mar 3 days mondo jopiny opuonjre. Ong'isa kae ni Joyce, tij obila tek kendo dwaro support kowuok kuom japiny kod sirikal. Mental health mano mental health mar police bende ber ka orangi. Ka police luoro omako mar timo tije makare to japiny ema hinyore. Sani obila mathoth ne ohiny. Jo human right defenders ka koro ni kanye, penjo maleo kanyo. Nikech adire ne waneno nyaka nitiere obila moro mamiyo mane jopiny kata jong'anyo ne ogoyo mano buore Nairobi ka. Jogo makedo ne ratiro mag oganda ginto gin kure, kose police kogo to ng'a winjo be ni kedo negi. Audio gada mana mapiyo piyo kwa tieko. Nitie gimiluongo ni Internal Affairs Unit mar Police, mano ni National Police Service Act section 87 ma mokelo momiyo police teko internal affairs within the National Police Service Act. Gin police within their own mang'iyo ywagruok mar police, ng'iyo rochruok mar atich police, mi obed no time gi japiny, obed no time mano nitie. IPOA bende obetie kanyo to en ni IPOA to komiteko mar bende ng'iyo ka police oroch ratire. Mago gaps mantie the other side of the law manyaka wangi. But ayie ni community policing task force ma obila no wacho. Ana wache ni section 41 ma the National Police Service Act obed implemented mondo governors or take charge mar police. Obede jakom mar kila counties mondo appoint jogo monego bedie county policing authority. Ma en achiel kuom youth, ma en achiel kuom women, ma en achiel kuom resident association, ma en achiel kuom the people with the disability. Magi gin gik ma chik ni wacho to implementation mare otamore simply because national government would believe ni security is not a devolved service. So any law, any act as we speak, mage kunde mawayuagie. Watch ni mogik audio gada kawatiko. Watch na mogik
awacho ne oganda duto ratich nego ng'ato, right to life, to mano to kwanyal winjre obed japinye matime, obed polise matime, ma to en gima nyaka rum. Police accountability en gima nyaka migepe macheko cheki. Japiny bende nyaka ng'i ni polis moro wacho kanyo ni mondo migi off ndalo adek. Ni ndalo adek no kinyalo chiw ni polis kawuono dhi off e Kenya mangima. Okonyal bed ne mangima okonyal bedo mayot ahinya ne japiny. Mano en adier makende. To mogik en ni polis gi japiny gi leaders wachakuru go mbaka sani, kik wachak warit thoe mamoko machalo mar Ojwang', machalo mar Mwaseneno gi mwan gi mamoko go. Security en ting mar police and pod en ting nyaka chieng' wachak walok chik. Omiyo seyo mang'eny sama rito kwe ok dhi maber nyaka ange kawa mondo gine. Erokamano ahinya Audi Ogada, jakedo ne ratiro mar oganda, kachiel kod jakoma mano mar duond jodak e kaunti ma Kisumu, kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio mar e kaunti ma Kisumu kono mondo wabed kod twak market kod Manyakora Mugeja mana kiwinjo ka Audi Ogada wacho kanyo chike nitiere mak mana ni pok oketgi e tema e yo makare mar neno ni tudruok e kind obila kachiel kod jopiny obedo makare. Hata kamano jopiny bende owinjo bed ni tim mano mar bayo obila gi kidi onego bed ni jopiny were godo ahinya to e kinde mag ng'anyo, to obila bende ok owinjo bed ni tiyo kod teko mathoth ahinya ne jogo mowuok oko ng'anyo kata ne jogo ma koro seche moko chopo e tesende mag obila kacha mondo chwal report mopogore opogore kaluwore kod shida ma gintiere godo. Nyakora Mugeja gi kanya machopo gode giko mar twak e chenro mar mbako oromo kinyi ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.